Kama sura nyakora mugimana mutende kod weche magalam. Kanisa mar Lejo Maria kadhowadna mchumbi ne obago lamo moyiedhi Mombasa mar kwayo ne mosenindo Raila Odinga mondo mi obed jatakatifu bang' wito kimane. Geno margi en ni ka orwake kaka jatakatifu to obiro chopo lek mare mar bero ngima oganda jo Kenya kata obedo ni osewito ngimane kamano. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. En alam moyedhi mane obagi gi kanisa Lejo Maria e alap Mambaraki Mombasa. Kai thor mar wach ne en lamo ne mosenindo Raila Odinga mondo mi obed jatakatifu mar chopo lek mare ne oganda jo Kenya kata obedo ni ne osewito ngimane. Kendo nie muma kum jogo mochung' ne piny mago jotakatifu gimo kelo waka nwada lamo ne Raila nyaka obed saint. En saint mar piny mangima ma the whole world, but that saint nyaka no kon joluo kamoro amora mentie. Ko bedo saint chunye no nyaka no par joluo kendo biro jiwo joluo ni mar ong'eyo chandruok mar luo. Bishop Marcus Osewe mane otelo ne nyasino koni ma en gima nyalo reto chutho ni mar Raila ne owito ngimane ken ja Kristo kaachiel kod familia mare. Lejo Maria kuom Baba Mesia ma wuon kanisa emano wuego gi Odinga moginga nonwango nying miluongo ni Adonija. Raila nonwango nying miluongo ni Joshua Raila Amolo Odinga. Oburu wadgi bene noyudo nying miluongo ni Caleb Oburu Odinga. Omiyo mago jo Kristo. Ne bende gikwayo jo Kenya mondo mi oikre mar tiyo gi jatelo mora mora mabiro wuok oko mar tayo ganda jo Kenya kaka winjore. Ma ne giwacho bang' pogruok chako nyiedhore to chutho e kind jotelo ma jo siasa. Kenya mange kuyo ok joluo kendgi. Ke revolution, the whole nation benefit from it. Ang'eyo ni wan kod kuyo to Nyasaye mokawo Raila e kindwa no oseloso Raila machielo mabiro chung' kendo biro bedo gi teko mabiro riwo pinywa mar Kenya. Juok luo nyoso yiero Oburu Odinga. Ng'ato kik bede gi tama mar hero gimoro mong'eni komiye to kobinyalo. Gilwalwa bang' Oburu. Iseche gogo moko kuom jogo mane oyuoro e alamno ne okoni maduong' ma oganda nagi onego tim sani en biro kanyakla kendo loso gi duol achiel. Joluo nyaka chungi msimamo makare. To msimamo mar Raila ne ni mondo oganda mantie e Kenya kae oyud haki gi in terms of services. Mane gi mano gorene, mane gi mano ywakne. Raila nito konyo mang'eny. Nikakika njotama wang'wa. Tiwa tuna adhi Raila. Sani biro virna. Nyaka uidogewa madoro politiko donje politiko maka gimoro moko tere ngizi de konya to ko kutimo kamano mano wati Nyasaye biro kelo ogudu achiel ne ng'ato donge ng'ane mabiro luwo joluok nyal bedo ni kijite jotelo jatelo nyaka bed mana ng'ata moro achiel ma Nyasaye oyie ogandawa to biro riwe lwedo. Magi ne giwacho ka gikoni ngima to koro nyaka dhi nyime kata bang' migosi Raila Odinga wito ngimane. Ngima wadhi go mbele kaka en walemne en bedo neno ujo mochopo ka wagi gweth mar Raila kawuono. Wayuak litnwa lakini Nyasaye biro kelo nwa ng'at moro machal gi Raila lakini wang'en Raila dak onge ng'ama nyalo replace Raila. Awacho ni the spirit of enigma, the spirit of Raila lives in us. And Raila is not dead because we are here. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.